nikech nowacho ni wan no kon ko plan wacho ni wan gi the 3 years the 3 steps mondo ndiko ma implement the plan kona se prioritize all the projects what koro what so much wacho implementation no ema wacho ni botimo jopiny gigo koro ber mondo wuothi ko nyiso jopiny ma gima wacho botimo no kendo yaw yore yaw barabara yaw hospitende gik makamago to pende koro singo makamago mana kaka iwacho ni nondik gi piny e yo makare nyaka sani wanyalo wacho nyaka sani en higa achiel nyaka jatend piny William Ruto ne chak tiyo ne jo Kenya kaka jatend piny bende nitiere singo moro amora mwanyalo siemo no setimo ne jogo mantiere imbo mar Kenya mkopogore kod mago mowacho gi sani singo mana chiko mokwongo kopori mar imbo mar Kenya wan kanyo gi pur mana maduong kabisa king'eyo kuonde ma sukari wuoke en imbo mar Kenya gi South Nyanza kuma wawuoke gi Nyanza partly koro nitie report mar jo sukari manogoro chiedhe nade mantie gik mag sukari ene kosechako implement gi sani mar ariyo winjo ka wajeto mulo no winjo ka wacho ka wacho mar gope ang'o mantiere ma ose promise moko borgo loko kendo dog chien king'eyo gik ma apart from wach mar sukari oseyaw ne gi hospitende mago mag gik mantie kech kong'eyo the plan ne gik moko adek wach mar mbolea osemiyo western part western Kenya gin joma mbolea mag pur the subsidized fertilizer gin gik mang'eny mopogore kata wach mana obed mana Asla Fund no Asla Fund joseyudo piny mangima joimbo Kenya apart from it go nitie gik mang'eny ma kwachako kwano the benefits ma jo Kenya oseyudo gi joimbo ma Kenya oseyudo okata cross the country atobende nyaka sani mulo junior kaduoke to okinyi makawuono gima bende jatend piny William Ruto pod nitiere limbe mare no singo mar keto Bungoma mar mondo mi obed boma nyaka sani waseneno ka